Kowere kod mag somo donjo meche mag thieth. Jochiw thieth ahinya to lakteche ma ibiro yud ka oketho kendo bedo e lai manyime tho mag mine matho e kinde mag nyuol ibiro kawnegi okang' mager kamoriwo rucho oko lesen magi mag tich ma oyang kod telo mar migawo mar thieth kamoting'o jatend migawo Aden Duale kod jagoro mongirore Dr. Oluga mane twak e boma ma Nairobi e kinde keto ayanga ripode adek mag thieth kamoriwo menyo thieth mag mine kod nyithindo. Judith Omondi nigi ler mar wachne. Migawo mar thieth, riwruoge ma ok mag piny owacho kod jokanyo mag sekta mag thieth ma opogore ochopo e nyasi mar keto ayanga ripode adek kama oriwo marango rang'iny mar thieth, mar ute thieth ma pacho ka, yot mar yudo chenro mag thieth ne jopiny, kaachiel gi thieth ne joma mine kod nyithindo. E ripodegi, mamoko bende wechegi ne olieki e ripot mane ogol kod migawo ni higa ma okalo, oyangore ni kata bed ni nitie okang' ma Kenya goyo e thieth mar mine, pod gitelo e kwan mar mine ma wito ngimagi ka ginyuol, ka ipimo kod pinje mamoko ma oluorowa machiegni kaka Uganda, Tanzania e kind mamoko. Only about 4 out of 10 facilities have the capacity to be able to deliver on the 7 basic signal functions. So this is an area that we need to be able to invest in if we are to be able to save more mothers and our units. Level 2 and level 3 are critical areas of investments if we are going to save more mothers and units as we approach the SDG targets, which are mere 4 years away. Kirango ripod ni tho mar nyithindo ma inyuolo kata neonatal deaths kuom higni 15 Kenya pok ogo okang' maduong' ahinya to itimo lokruok e kwan mar nyithindo ma inyuolo to wito ngimagi. Komiti mar thieth e Senate mane ooro jaote, Seneta ma Mandera okoni e wuoth magisebedogo e counties 23 nyaka sani, chwer mar remo yangore ni kelo 40% mar tho mar mine, ka midhiero maduong' to en ni counties onge kod yath mar gayo chwer mar remo ka ng'ama miyo osekonyore. PPH, yes, of which 40%. We have gone to, is it Machakos, the last one? Their issues, most of them is drug. And KEMSA, they're saying they're out of stock. So Waziri, take on charge on that because our women is dying because of our petty issues of drug. Jatend migawo mar thieth Aden Duale koro koni gisefwenyo ni lakteche moko bende osebede lai manyime e tho mar mine matho ka konyore, kendo koro ochopo kinde ma mondo mi ibed kod lisen mari mar tich kaka laktar, nyaka rang'iny mari mar tich nenre e lela ma anyuola mora mora ok oywak. Those mothers, majority of them died because of negligence. Healthcare workers' negligence. Healthcare workers must uphold the highest standard of professionalism, and negligence will not be tolerated going forward. You can't be a surgeon who is not writing theatre notes. And sir, you know we are having this challenge even with the Social Health Authority, where people do surgeries but they don't put clinical theatre notes. So we are changing that from regulation. So all of it will be tied to your license. So if mothers are dying in a facility where you are the gynecologist, then you have to explain for us why your license has to be renewed. Ripod ni bende omenyore manitie ute thieth ahinya to e kuonde pim kod kwan mar jochiw thieth manie ute thieth ma pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV.